kwayo ni kwe mondo bedie kako sebede ndalo duto. Chon sama kama dikoro dukni ose lor Kisumo kama dikoro onge ng'ama wuoth. Mar ariyo adwa wacho ni broad based token mar ODM kata jakom Raila Amolo Odinga kod President Ruto. Idwaro ni jo Kenya te mondo bed kamoro achiel e broad based. Mano ok tami bede chamani. Ibeda bede chamani ka sama competition owuok ma ji dhi piem, tidhi piema to bang' mano ka piem osetimore to ji duogo bedo kamoro achiel kae to ji loso Kenya mondo bed gimoro achiel. Omiyo an apuoyo kaka wasebedo kwa wuotho kendo akwayo ni wawuoth kamano kaka jo Kenya waduto e kwe to gi dongruok. Erokamano ahinya. Mana kamano Joyce mago e paro mag jopiny mawuok Kisumu kotengo kod wach broad base higa achiel nyaka nochakre. Kionge penjo taduoko ni studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo mbaka oromo. Joyce an kuomi. Ka intiere e kaunti ma Kisumu onge kod penjo inyalo dhi mbele mar mondo mi ilunwa weche mamoko mobo bedo ka waneno weche manyien okinyi ma kawuono kanyo ka jo Kisumu wacho ni gino maduong' ma sirikal ma manywanda kata broad base okelen kwe makoro miyo jopiny nyalo timo gigegi kata tijegi mopogore opogore gi kwe ma onge rochruok moramora. Thuolo marwa mano miwo okinyi ma kawuono e madhikarumo Mwalimu Peter Rero wan mana gi nyirere seconds 33 twatiko twak mar okinyi ma kawuono wach ni mogik. Ingeni kawuono to kimia time bere maya eno king'ada ina koro wewe biafa ujogi mokwongo kwe ma wacho ni ok mana mapiyo thuolo marwe kwe ma broad base okelo jomoko ok nyal ng'eyo constituency mar Kibra kanitie maandamano mane nitie yawuot Kibra go ema ne wuok ne maandamano to ng'eny gi be mani samoro polise nego. Omiyo wan gi lit ahinya samoro kwadhie maandamano kwadwaro ne jopiny mondo giyud ratiro e sirikal. Ka koro ne broad base obedo wan jo Kibra wawinjo maber nikech koro kwe nitie nyithindwa ok tho aoyaye kendo wanyalo timo ne jo Kibra gik mowinjo watimnegi kaka wabunge. Omiyo an aduoko erokamano nikech gik mwasetimo e Kibra nyaka ne wabed higni 3 wanyalo kwano ne jo Kibra kendo kidhie ground inayudo ni mbunge osewuoyo gi joma kama osetimo kama. Omiyo waduoko erokamano kendo ago ne jo Kibra erokamano nikech gin magimiyo an ka to unbe agon erokamano ahinya Mwalimu Peter Rero jod bura ma Kibra. Michael Agwanda wach ni mogik. Mondo igani obed maber higa mar 2 mar broad base nyaka wa implement NADCO report nyaka wa implement 10-point agenda mar memorandum mar broad based government. Aneno ka Honorable Raila Amolo Odinga be okelo gimiluongo ni intergenerational conclave. Mano be kaber ahinya to mondo time implementations magigi e majo Kenya dwaro. Pesa bo bie mfuko nikech na winjo ka jomoko ywak kata ni jok magedo gi yudo mana ka gikolo jomoko kuonde moko ka gitero mondo dhi oged kuonde moko kuma gigede affordable housing kata markets gi ondik jok mawuok kanyo go funde mowuok kanyo go jido lwedo mondo ti kanyo. Tatieko ka wacho kama Kenya ok bidhi mbele maber ahinya ka weche mag mibadhi oko mak jogo madongo e sirikal machalo MPs machalo governors nikech kata governors gi ariyo moneno kaka wuono ng'eny gi gin jokuoge waneno pesa magikwalo mang'eny e counties kata ministers ge tahinya kata bed mana jok ng'ata mantie mibadhi maduong' mondo maki oter to kashani okolosi telo mar Ruto dhi bedo matek ahinya nikech that is where the rubber meets the road. It is a common person ng'ama tin cha ema dhi hospital to koriembe ni onge thieth thurwa ka githo kuom jogo makwalo pesa. Erokamano nya Oscar wach ni mogik ka watiek. Trickle down mbunge Orero and the rest and the leaders mawan go gituro dwaro pesa mfuko. Erokamano kendo erokamano gisetimre pesa ka onge mfuko to gumadanga wach gi japuonjore kawuono otama madanga wach gi wanda otama de piny bo wacho ni shida mantiere maduong' ahinya pesa nengo ngima oduog piny to jatelo tije achiel gima shida machando jino solution manti jatelo dwarnwa kaka wakonyre shida marwa en ang'o pesa mfuk jothurwa puro wasel neno gik matimre broad base osekelo gik mang'eny before broad base 1,700 iwinjo kama e Mwalimu 1,700 no kondik KRA jok tribadi ariyo bugino dhi e court to Kalanjin gi Jokuyu
jaluo ne onge sani koro mbele kanyo ng'ama ntiere e KRA in charge of that department en ng'ama iluongo ni CS Mbadi. Mekuru sure ni jo Kibera gi joluo manene okondike gine chande koro ndikigi. Erokamano ahinya Oscar Mondi, jalony e weche siasa. Erokamano ahinya Michael Agwanda, jalony e weche telo kod dongruok, kaachiel kod in Mwalimu Peter Orero, jaod bura ma Kibra, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak. Nyaka Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbako Romo. Wagoyo mos ahinya, ok asomo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yorewa mopogore opogore mag tudruok kaluwore ni thuolo marwa emobedo matin ahinya. Kata kamano wagoni erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV nyaka gisani, kendo wageno ni sirikal mar Manywanda biro bedo ka timo gigo mabiro miyo jopiny e kor gwenge mopogore opogore winjo bera kendo pesa bedo e ofukgi. Elo jowetena mano neno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao. Wagonu erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.